Migao mar kit chwech Anna Cheptumo koro dwaro mondo mi piny owacho tim lokruok mar mondo mi jogo moyud gi keth mar bambo nyithindo mondo mi kum ma twech mochwere ma biro e kinde ma piny ngima dhialo odiechieng' ma nyithindo. Cheptumo loso e kinde chenro mar yawo ayanga doho mawinjo buche nyithindo e boma ma Kilifi kowacho ni thoth nyithindo isando kendo irocho ratichgi kod jogo mani machiegni kodgi. Omedo ni achiel kuom gigo mathiro ng'eto e buche nyithindo en bedo ni onge lwasi makare machiwo thuolo mar chiwo neno e doho kaka owinjore. Kuom mano Cheptumo jiwo piny owacho kod jokanyo mopogore opogore mondo oriw lwedo mar siro chenro mar konyo dongruok nyithindo. We want these children to live in a safe home where in the evening when they come after school, they feel confident to come home. Not to come home and meet an uncle who is a perpetrator, who is being kept by the father and the mother, thinking he's a relative. Kumbe ni kamukora hapo, iwonsa ile wazazi wameenda kazi, ananyemelea watoto. Huyo ni mtu tunasema ashindwe, Justice Mugule Tande, funga yeye, and we may even need to amend the laws to ensure that they stay in court, they stay in cells for the rest of their lives. These empty rooms that were once court cells were transformed into a sanctuary, a warm and colorful environment where a child can hold a toy, sit comfortably and speak their truth with courage. This courtroom is a testament to what is possible when government, civil society and community works together with one shared purpose, which is to protect the future of our children and to restore hope and dignity. Kwa watoto wote wa Kilifi, this place is for you. May you always remember as you walk in here that your story is honored, that healing is for you, and that hope can be restored. We have all the three arms of government ziko hapa. Sote pamoja tushikane, multi-sectoral approach, tuhakikishe ya kwamba hawa watoto wamelindwa, hawa watoto wamependwa na